Machiegni nyakora moge jwang' e twak mar rameny piny. Kawuono wadago tarubin ka wamenyo weche mag choko osuru kata chike matayo choko osuru pacho kae. E chakruok mar dwe mar auchiel, ng'anyo nobag pacho kae, ng'anyo magalamoro. Ojende matindo ma otis kanyo ni Gen Z nowuok oko mar kwedo paro mar chik mar omenda. Ne en mano ma geto wechegi mag osuru. Thothgi ne en mago mane dhi hinyo gigo ma dhano tiyo godo ahinya. Ywak ma kamano winj, sirkal ne owuo, telo manyien ne obiro. Telo manyien ni kano biro nyakora moge jwang', mane kama oketo jatend migawo mar omenda John Mbadi, kama koro nyaka chike los matayo wechegi mag choko osuru. Tinende kata e twak mawinjo bende kod Ramogi TV man loso godo ka Sharon Ong'aw kelonwa twak odiochieng' ma kawuono en paro mar duoko moko kuom paro mag chikego mawacho ni ne beyo, to kata kano wit machate duto moko nego bed ni duogo. Moko kuomgi iwacho ni keto tax exempt ne mwandu machalo kaka makati, mago bende itiyo godo kod oganda mathoth ahinya ka sirkal geto mano mar choko omenda mathoth ahinya mondo mi pogruok ma nitie iye kanyo kata wacho ni bugo manodong' maromo kacha bilion 150 inyane ni ijase yo machal nade mondo mi jo Kenya oyude fungruok madwarore. Abedo kodi ka nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukeo nyaka Tsango, tantiere kae kod jalony e weche maga osuru CPA Zaki Masiro oyawre kendo machiegni. Oimore Cleophas. Oimore mos awoni podane rupiny kata kamano machiegni odhiambo ma kawuono. Erokamano. Owuok e Zakayo ochopo e Zaki. Ang'o timore? Osuru mathoth koso noloke yo machal nade? Mane nyinga to duto bende nyinga. Lakini officially to Zaki. Erokamano. Koro nyaka sani ko nyakora moge jwang' wan ka gi CPA Zaki Masiro ka wadarange kachiel. En paro mano mar duoko kata mar keto paro mag chik mag omenda moko mane owito oko koro yudo thuolo maduogo. Achiel kuom gima bende kelo paro mathoth nitiere karka, iwacho ni en mano mane geto gigo molos kod plastic, eco levy tax. Tiende nang'o ka gigi duto bedo karka? Jatend migawo manyien mag weche mag omenda John Mbadi okawo ndara makare. Cleophas, sama wang'iyo eco levy to wabro ng'iye e yore mopogore opogore. Nitie rachne to nitie berne ma mago wabro ng'iyo. Lakini kiwinjo kaka owuoyo to gi kaka wawachni osuru, samika osuru kuom jopiny, nitie maana mar osuru. Wachak gi kanyo ni ang'o momiyo osuru iketo e mwandu ma dhano timre nade tiyogo. To abro mna mulo moko mathis. Ai koro abro konya duoko penjo ma mipenjano. Osuru number 1 itiyogo mondo sirkal oyud pesa magiriembo go chenro maggi. Mwawacho gi kizungu ni revenue collection. Koro gi osuru yudo go ang'o? Omenda ma sirkal riembo go chenro gi. Mano function number 1. Function number 2 nyalo bedo ni kawacho gi kizungu aboloko gi dholuo, to regulate harmful consumptions. Tiende niya, osuru itiyogo mondo gik maricho manyalo bede ma dhano nyalo chamo kata gigo mahinyo ngima dhano. Koketo osuru malo to bechgi bedo ang'o? Malo. Ai ka bechgi osebedo malo to bedo ni japiny koro ok nyiewe ahinya. Tiende ni consumption mare kata chame kata tiyo kode dok timre nade? Dok piny nikech en gima harmful. To kendo wanyalo wacho ni osuru kwa wacho ni consumption of harmful goods, tiende ni kanyo bende ma wach kata mana eco levy giri biro bede ni to gik mwatiyogo gi nitie gik maricho monego bed ni ok watigo. To king'iyo ko wacho ni eco, tiende ni giwuoyo about alwora, giwuoyo about environment. Ere kaka ginyalo timre nade? Protect, kata ere kaka ginyalo keto alwora kik timre nade? Kik kethre gi yore mag plastic. Nikech adieri king'iyo ibro yudo ni jwala entie kila mahali. Dala kucha bende kan wadongo jwala nok dwane dala nikech kata dhiang' nyalo chame. To ka ochame kelo dhiang' kochame to timre nade? To mage environment mwatimre nade? Mwawuoye. Kidhi e bombe kata Nairobi ka tibo yudo ka plastic kata kube kata plastic chupni motigo gi ji owito gi drainage system kata trenches to gi block ang'o? Gi block drainage. Imiwinjo ga ni diere makoro koth chwe
to pi otimre nade oula hinyo ji nikech kama oula onego bed ni ringe otimre nade plastic odino mago nitie. Koro ere kaka itiyogo osuru samoro mondo okony mano. Itiyogo osuru iketo ewi plastics tiende ni plastic bedo expensive koro ma jok maloso mwandu mikete plastic koro nyaka par iwacho ni outside the box nyaka gipar oko ma giwach niya ka plastic koro bedo expensive kama kata ka beche ni malo to koro nyaka wamany gima watimre nade gima waloso go gima waboyo go mwanduwa mondo chop ne japiny manyiewo mwandu. Tiende ni koro gibro paro mondo gichak tiyo gi gigo mok timre nade gigo mok hiny alwora kaka sirikal dwaro gi kata kaka onego bet ni bet. Samoro ok en initiative mar sirikal wabe wan wawegi onego wane ni alwora timre nade oriti, lakini ipenja ni to warieyo right direction koso ok warieye ok warieye. Ng'e gimomiyo ok warieye? Kane ng'iyo finance bill kata mana chike mag omenda manikele od bura 2024-2025 mano onego bed ni riembo chenro mag sirikal e higa 2024 kod 2025 ni neno ka nyogole oko. To gimomiyo nyogole oko ne nikech dhano ne ng'ur ni to gini okel taxes okel osuru moko madhi hinyo japiny. Ma is one of them madhi hinyo japiny nikech nya winjo ka Mbadi nyowuoyo to Mbadi nyowacho ni gigo basic commodities mag jopiny gima japiny tiyogo ahinya cha ok gidhi kete e levy ni to eco levy ni en mano osuru moro miketo mondo otimre nade okonya alwora kik alwora timre nade kethre. Koro mkati kete ang'o? Mkati kete jwala mago one of the things ma timruok nade mikele eco levy. To eco levy ni nyineno ka chien kacha nyiwacho ni 150 bob tiende ni siling 150 ewi kilogram achiel mar ang'owa mar jwala kata magi molos gi plastic. Tiende ni kane ng'iyo report mar Kenya Association of Manufacturers ndalo cha ne giwacho maber ni gini ok gineno ka dhi hinyo gi nikech ewi mkati achiel mar siling 65 obi medre gi siling 9. Iwinjo? Tiende ka gigo kwandgi to ewi mkati achiel siling 9 dhi timre nade dhi medore. To chien kanyo nyineno ka kendo kanye giwacho ni VAT be gidhi keto e mkati. Koro mkati achiel ni nigi VAT to eco levy be oket ka osemedre gi siling 9 ewi mkati achiel ne dhi timre nade ne dhi bet malo. Sama giwacho ni gidwoko gini ber ni ang'o ka mkati beche nyalo dhi kata gi siling 9 kadhi malo gi siling 9. Lakini mana tiyogo mana kaka example mo bende madhi ji tiyogo piny kacha mano mar tedo obedo iketi ang'o iboye gang'o gin gi plastic bottles and plastic yes gi kubni molos gi plastic kacha bende kanwa ng'iyo to niyudo ni bech mo dhi malo ka eco levy ni otimre nade obedi. To sama waywago pek mar uchumi waywago pek mar bech mwandu mane gima japiny timre nade ywago. To sama eco levy obiro bech mwandu dok piny koso dhi malo. Teno ni jopiny nodhi kata mong'anyo mowacho ne sirikal niya gigi richo tadieri giricho. To an kaka jalony ok oyiena wacho ni rach to kawacho kaka onego bed ni timruok nade ilose. Kaka jalony sama wuoyo onego bed ni ka criticize ta suggest. Teno ni kawacho ni rach tang'iyo ni ere kaka inya timruok nade kaka inyalo loso. Nikech kanyo bende mednwa ni irango yo ma piny Kenya osegoyo e wechegi mag siasa kod bero wechegi mag uchumi bende kirango choko mar osuru bende ni yo ma kata kirango oganda osedhi ng'anyo ma ong'anyo rumu gik moko okon jopiny ni oseloki ne mana wuondo wang' jopiny. To ka jatelo manyien obiro geno pod omed bedo koso komede wadhi neno round machielo mago mag ng'anyo e kindego. Kanyo wabro bire nikech saa asaya mwatimo gimoro nyaka wang'e ni wan wawegi wan wadwaro ang'o to ere kaka wayudo gima wadwaro. Nikech ibro yudo ni wadwaro ni mondo one of the problems kata gigo ma jopiny nigo gi tabu sani Kenya ka to Kenya kende pinje ma Afrika ka ng'enygi nitie gimiluongo ni IMF International Monetary Fund. Jogi osebet katiyo gi African countries marach
Tinene gik miyo Africans gowi mang'eny to kendo en gowi mimi kabeche ni malo to ni kata mana interest rates ni malo to kata payment terms en ni kaka idwoko gowi ni bende ok gin e yore ma flexible to ni ok gin e yore ma malonyore kata yore minyalo dol kata yore minyalo timruok nade minyalo loki to ni komigo to migo gi chikege to chikege gi ema hinyowa kaka ni neno ka dhano timre nade go koko to IMF ok luongwa wadhi kendwa ere kaka wachopo ir IMF nikech wan gi budget to budget ni nigi fuok moro manyaka wamany pesa mwatimre nade mwadinego nitie deficit moro sama waloso budget kaka koro Kenya survive on deficit budget tirene waloso budget kata mar adwa tiyo gi example mag figures matindo waloso kata mana budget mar $1 million to wan ga 600,000 tirene waonge 400,000 koro 400,000 ni wadwa yude kanye mondo wachop chenro magwa waholo to holo nitie tieng' diriyo iholo domestically to ni holo Kenya ka ti holo oko holo ma oko kanye ma jo IMF gire timre nade donje to wang'iyo niya ere kaka wanyalo avoid IMF girigo ere kaka wanyalo bet ni ok wadhi holo oko tiende ni kwachoko wa bende marwa moromo wach riembo chenro wa to kanye musuru timre nade donje sama wanyiso serikal ni onego bed ni ok wadhi holo tiende ni wanyiso serikal indirectly kendo onego bed ni timre nade wachoko osuru eiwa wan wawegi nikech ok nyal bet niya wadwaro ber to osuru ok timre nade ok chulre the problem en niya osuru ni kata kikawe tikawe ang'o to kikawe ang'o to en atamalo mane okete rate mane mage problems mantie koro ok wanyal wacho ni Kenya is headed towards the wrong direction ok wanyal wacho ni warieyo kuma rach nyalo bet ni warieyo kuma ber to par ni mbadie kanyo donjo anyway pod nyaka wamiye muda nikech yande kane anira Mogiridi nupenja ni to wamiye muda maromo nade nawacho ni katin to wanie eka mondo wachak ne nang'owa lokruok to ken wanie ni CPA Zaki odhi chalo nade nikech higa achiel ni kantie paro mag chik mag wacho ni osuru moko chake dhi duoki e thuolo ma higa achiel dong dhi do ka gigo serumo ke wacho ni kochopo giko dwe mar 9 paro mag chik onego bed ni osechopo e od bura kacha odhi chalo nade higa achiel adi ma dhi bedo kosekadho kata ka gintiere kar kae to kema kora wacho ni niya nyaka wang'i wan wawegi gima wadwaro gi gima wan go gi gima waonge go kama waonge go e musuru donje cha ti penja nto wan dhi neno ng'anyo machielo koso ok wadhi neno ng'anyo machielo emomiyo nyisi niya wan kaka jopiny kapok wang'anyo wabende nyaka wang'i gima watimre nade wadwaro ok dang' wach ni ok idwa nodhi oholo oko to kendo ka wan iye ka osuru be ok idwa nade nokaw kama pogra gi sirikal e paro en achiel kar ka osuru to sawa kama wapogre en osuru ni ikawe nang'o Cleophas ok inyal wacho ne ji ni eco levy dhi biro en eco levy wi ang'o gang'o iwinjo to ka entie to en atamalo mane osuru ok rach lakini gikaw ka giketo atamalo ang'owa piny kata kaka giwacho ni for 150 shillings per kg of plastic gidwok gino piny to giwachna niya wan enywa gole jopiny nyo rejecte to waduoge kochalo kama nikech osuru nyaka choki whether we like it or not nyaka choko osuru lakini gima kama wapogre paro gi sirikal en niya ikele kidwaro osuru maromo nade ewi pesa maromo nade kata aloso pesa maromo nade to ewi pesa maloso no idwaro osuru motimre nade maromo nade kanye ma problem nitie ka gidhi magiri package gigi magiduogo gi eyo makare gi address commodities magidwa kete gima bende okayie kod gi Cleophas nye giwacho niya ni gik magidhi kete gigi ok gin gik madhi affect ngima dhano onge osuru ma ok affect ngima dhano kanyo nyaka wawinjire gi mbadini onge osuru ma ok affect ngima dhano kata masani iwinjo to kik wang'any ponono ni gilose to giduoke ka giripakeje maber to repackaging mawuoye en ang'owa rate nikech mondo bed ni osuru ni jogi dwa kete magiyude tinde nyaka gikete mane gima dhano dhi nyiewe duka ok inyal keto osuru gima ok nyiew ibiro kete gima inyiew to kanye matabu nitie koro kikele tikele ni ene rate mane ere kaka repackage ere kaka ilose miduoke ka gikelo gigi nyaka gilosgi to nitie gima iluongo ni public participation mahinyo japiny gima mbadi nyaka ng'e kama entie ni gimomiyo japiny go kuku en nikech japiny onge information gimomiyo ing'adi osuru ka ginyalo timo public participation to kik obed mani public participation ni mondo gi meet
gimiluongo ni legal threshold kata ni mondo gibedni kik bedni court nyalo wito gini oko nikech nok watimo public participation for formality apana gibed genuine very genuine gitim public participation to i public participation ka giwach ne japiny wan wakawo osuru kuomi kama nikech gima kama kilero ne gi maler ok ginyal go koko to mae ok ilero tichuno gigo tiba wach ok timre mano to gibro neno ng'anyo machielo kamano. Jatend migawo mar omenda John Mbadi kanoloso kod Ramogi TV gino molero owacho kanyo ni nitiere duolni mochung' ne choko osuru KRA achiedh nade nitiere kanye kuom KRA choko kata rem chopo target magiketo koso Mbadi kaloso kawacho ni oda neno ni ochoki kendo ni gima nyalore choko bilion 400 kawuoka kuom yore mopogore opogore mag manyo osuru en ang'o manyalore kindegi koso moko nyalo bedo ni gin mana lek madongo maponono nyalo miyo jopiny geno to chopo nya bedo matek Mbadi nigi ting' mane e loko chike kata weche gi mag tayo KRA ipenjowa kwa we are headed towards the right direction kata wrong direction lure na ng'o wamulo ga ng'o mok wamulo ang'ono ma necessary kata madwarore sani gi moko dwarore sani wawe mulo gik moko dwarore sani to wamul gik madwarore sani kipenja ni wach KRA kanyo Mbadi is headed towards the right direction KRA dwaro gimiluongo ni shock therapy in management en niya ang'iyo ni ang'o gang'o monego loki KRA ka to kaseng'eyo ta plan ni ere kaka adwa time to kabi wacho ni niya ni wadwa timo kama nikech sama kamoro nigi problem kata ikwele kata ok onyal chopo target ne kata gik maricho timre tiwacho ne gima gibet gibiro sabotage tiende ni gibiro pango ni bendo badho moko makidhi kanyo kigalo ni dhi gori kodgi kata kidhi loko gigi to nyaka ibedi timri nade ilware iyo badho kanyo nitie shock therapy en ni ibiro tiwacho negi ni miwa uru muda kama ka in senior manager tinyisi ni miwa muda kama walos systems kata wa change kaka management system so kwa se change ogi tibiro duogo tinde ni kiduogo tibe kore donja system mose timruok nade mose losi to kwa mi muda mondo ibed kanyo waloko to in kanyo in mibiro create obadho ma pod biro hinya ng'owa jok maloko chikege tinde ni nitie gimiluongo ni resistance sama iloko chike kata sama iloko chike mag kambi kata obed mana kambi ma private kata obed mana mag migepe mag sirikal nitie gimiluongo ni resistance to biro mana sama wang'eyo ni chike moko biro lokore to chike to sama wang'eyo ni to miwa muda mar kujipanga tena ni wabe waikre wan wawegi sama ikri cha gibende gitimre nade giikre koro shock therapy is necessary in targeted sections en okang' makare modhi ka ok odonjo ka KRA en makare to lure no dhi time nang'e emomiyo suggest ne shock therapy in some sections iwinjo tiende niya Cleophas KRA osemis targets maggi gik ma bende koro tero waga gope miwinjo miluongo nyinga IMF kod moko World Bank and the rest KRA matero wagigo to some extent ok fully but to some extent nang'o ok gichop targets maggi mag choka ng'owa omenda tang'o momiyo ok gichop targets maggi nikech nitie gimiluongo ni bureaucracy tiende niya jogi jachulo osuru ineno kaka wasik sirikal oketwa kaka wasik sirikal makata makosa bende betie ing'e ni udi kata mana udi mwadake makosa nitie maji nyalo yudo ni gwenyre paro lakini timruok nade iloso kigwenyri e paro gi KRA kaka taxpayer kata kaka jalno machulo osuru KRA oketigi gik mang'eny ma itimo makosa ma to nyaka chul within this time kamano gigi duto nyaka Mbadi ng'i nikech iyudo ni ka gisebet ni gidil gi japiny e yo mok kare to japiny bende kuro luoro chulo osuru to luoro chulo osuru chalo kama either ok idhi chulo osuru monego bed ni chulo idhi tamiri chule wach ni onego bed ni chulo 100,000 itamiri chulo kata ing'e maber onego bed ni chulo 100,000 to in idhi report ni an onego bed na chulo 2,000 tendo ni sirikal owito pesa di 98,000 to nang'o nikech kwenyo mar KRA onego chak behave kaka private sector behave tendo niya ing'e ni ka dhi e kambi mag ma japiny more mariembo ibore ka donjo kanyo nitie gimiluongo ni customer care tera maber
marwaka maber, mamiya information maber, mwawinjre paro. Oyiena kata bet ma negotiate kode ni kati kete malahinyi timona ma ok ber, ketare duok piny. Tibro ni kiwuok kanyo titimri nade? Imor. Ang'o momono KRA adopt mano? Ka KRA kidhi to makosa nitie. Inina criminal. Tiende ni japiny koro nyaka many kaka hepo wach ni kata ing'eni kidhi ahinya kata wawach ni paka kidino ne kona cha idwa goye kabisa. Obro wacho ni karach to rach. Onyalo kata chikri kuomi mogwari ahi to yudo yo to timre nade? To ringo kalo. Ang'o matemo wacho? Atemo wacho ni KRA we deal gi japiny kaka jawasiki. Management ok dwar kamano. Nyaka ikaw ng'ani kaka taxpayer mikawe kaka customer mari. Bas uwinjru e dhok kata kako onego bed ni ng'ani chulo osuru ni, ka en gi kwayo mare moro winjare kwayo mare no, tibed flexible. To kidwa bedo ni in hard on japiny, tiger gi japiny, ma japiny saka sa en mana jamakosa. They will never meet their targets. But problem moko ma bende KRA nigo ok en KRA, owuok kuom sirikal nikech chike mag choko omenda to ng'ano maloso. Giwuok e sirikal to gikale od bura to gibedo chike. KRA en mana ng'ama implement ang'owa chike. Koro sama bende mbadi dhi gawo KRA kaka gisechako gawre, ma bende mano bende ni kare. Sama gigawre to japiny gineno kaka dang' gikony japiny, mano ni sawa. Sama gigawo KRA nyaka gigaw chike mag ang'owa mag omenda kaka koro mowacho ni gidwa kelo. Nikech KRA is just an administrator. Inyise ne gini wakete at VAT atamalo 16. Gin gidhi choke kamano. Kama KRA donje en mana ni kaka gichoke moko timre nade? Ema ok ber. Ka japiny obedo jawasik KRA to nitie gimiluongo ni tax evasion. Japiny pod dhi hepo chulo osuru. Temo miyo gimit targets gi. Kao kanyo pod wantiere ka. Sirikal mondo mi olos lwasi makare ne jopiny, ne jotimo ohala, gi ji mathoth ma pod ntiere kar ka. Ka gichano mano mar medo kinde, mano en mar ng'uono e weche mag osuru, kusinya pime yo machalade, ma wacho ni en tax amnesty gi dweche 6. Tiende nang'o ne japiny, ma en gimoro ma nitie paro mag chik ma bende ne owito kocha. Ka en achiel kuom gigo ma iduoko, bende en moko madhi kelo fungruok ne japiny. Tax amnesty osebete. Tiende niya, en yore mag ng'uono ni kuom interest kata penalties kata gigo mano timi nade. How do we call interest gi penalties gi dholuo? Mago yuto kachiel koda ka fai ma bende pono no goi kuom rem chulo gik moko. Yude fai ema manyo. Fai migoi sama okichudo. For example, kano nego bed ni chulo KRA kata Sh10,000 by tarik 20 tikalo ma in by tarik 20 na pok ichule, idonje dwe manyien tarik 1 tarik 5, nitie fine mitimi nade migoi. Koro fine migoi ni omedre wi pesa monego bed ni miyo KRA. Koro kodhi bed Sh10,000, odhi bedo Sh10,000 gi wiye. Koro KRA no biro gi wach moro ni amnesty. Amnesty tiende niya, iweyo ni ketho mari kata iweyo ni pesa fwai mano timre nade, mano chaji kuom lewo chulo KRA cha, to koro idhi mana chulo principal tax. Principal tax ne niya, mano osuru monego bed ni chulo 10,000 cha, mano emiluongo ni principal tax. Fine cha mago penalties. Amnesty ne nitie on the penalties and interests. Kinene fai migoyi ewi ang'owa ewi principal tax ne pesa mahie monego bed ni miyo sirikal, osuru mahie monego bed ni miyo sirikal. Koro iyudo ka ne gimiyo wago nyaka around December last year. To ne giwacho ni from company duto mane nigi fwai nyaka December 31st 2022. Mago ni timo nade? Nigolo ni oko. Tenne gitemo lombowa. Nikech boro ni ji mang'eny ok dhi chulo tax nikech iyudo nego bed ni chulo kata 10,000 to gino koro osemedre mochopo 100,000. Nikech fai ma medre dwe ka dwe. En penalty and interest. Penalty and interest. Mago fine. Ka ok a complicate ngima japiny. Koro iyudo nego bed ni chulo 10,000 to gino medre odhi bedo 100,000. Koro bende gima wacho ni tax evasion cha. Tiende ni ok idwa dhi chulo osuru nikech koro rach. Koro ok inyal. Osebedo gima ok inyal afford. Koro sirikal no biro gi wach amnesty niya, koro wawe ni fwai ka to inibi miwa principal tax. Ni miwa mana gimo nego bed ni miya wacha to fwai wagolo ni oko. Koro ne dhi miyo japiny yot. Mondo 10,000 ne cha otimre go nade? Oringo go dhi ochul, to 98,000 cha otimruok nade? Ogol ne japiny. Tiende ni lombi koro mondo
idhi. Mano ne ni kare kendo ne en chik manarwako to nober. Taparo ni mondo gipar nonego bed ni gidwoke. Tiende ni the minister noseneno ni kanwa chiwo amnesty. Ere kaka notimre nade? Ere kaka nokonyo KRA kata ere kaka nokonyo sirikal. To a finance bill 2024-2025 nonego bed ni extend for another 6 months nikech ne en gima ne rumo ka higa no rumo. Iwinjo? Ka chik mar omenda notimre nade? No rumo. To nonego bed ni gi extend for another 6 months through finance bill 2024-2025. To nong'udhe oko. Tiende ni koro gino wach amnesty notimre nade? Nochako dok murumo. Tiende ni jopiny nodok e tabucha mar koro kendo koro chulo principal tax ni osuru monego bed ni miyo sirikal kalure go ohala mitimo kod faika bende koro timre nade ichulo. Koro apani ne gisebet piny ma ging'iyo ni golo faini ne dhi konyo jopiny koro ne medo kelo tax. Tiende ni bei nodok piny koro ne gitimre nade? Ne gikelo. Koro mano ka gitimo sani en gima rwako. Tiende ni jopiny mang'eny go pe sirikal magin go. Let me tell you. Sirikal pok onyiso maber gowi ma japiny nigo oko kacha. Ginyiso mana gima gichoko. To ok they are not clear kata ok giwach maler gowi ma japiny nigo. Ka wacho ni kaka koro ng'at ma is a practitioner kata ng'at ma ng'iyo weche mag usuru ne kastembe ga pile pile gowi ni oko ka mang'eny. To en gowi plus fwai miwinjogo. En fwai gi principal tax kata usuru monego bed ni gichulo. To pek bete ka koro fwai be koro medre malo kata mana usuru monego bed ni chulo. En gima warwako ni ka ginyalo kelo amnesty no kendo through the new finance the proposals magidwa timo e bura, bills magidwa kelo od bura. Gikel mano dhi konyogi nikech japiny dhi gonyre na japiny to japiny dhi kelo gowi magen koja kweli. Tiende sorry for that. Tiende niya adwa mi example mar tap mar pi, freji mar pi. Ka pi wuok to nitie gimoro modhi modino kama pi wuok go. Ta in ibet kanyo ni koro ni podi rito pi mondo timre nade? Mondo wuogi. Pi ok dhi biro. Nyaka timre nade? Kigolo gicha to pi gicha koro bro chakre nade? Bro o e yo makare. Mane gima timre. Erokamano ahinya. Kanwa chako chenro ne rwakar kanyo Mbadi onego mi thuolo mano jatend migawo mochung' ne weche mag omenda e thuolo makama. En kinde manyalo wacho ne diere jopiny onego kaw yie to giket kuoma John Mbadi ka en gi geno ni gik moko dhi bedo yo makare e weche mag omenda kod osuru ka gitayo piny ka watieko. Gima dwa kwero Mbadi kata manyalo advice ok en kwero en advice kata chiwo paro manyalo miye. Akia ni bende isebedo keen gimiluongo ni online presence kata bedo ni e mbui kaki yudri e mbui kaki wuo e mbui kamano nyaka nyo donji online presence mare kata bedo mare e mbui osebet kang'eny tiende no medore e mbui ka ok en medruok ameda. Mano is not the problem en niya osechako promise gik mang'eny kuom ndalo mathin manyo donjoni. Tiende no osechako sell hope. Iwinjo poge gi jatelo bro bet matek mbele ka. To ka poge gi jatelo osebet matek to mano bro kete tabu. Owek wuoyo mang'eny kowacho gik magidwa timo. Owek kete mbui mang'eny gik magidwa timo nade? Gik magidwa timo. Kenyans are keen. To gin joma informed sani. Mbui no jite nitie. Kisedhi mi hope cha iluongo nango geno. Iuso ne ng'ato geno. To giko ne ok itimo kamano. Irach. Iwinjo. To mane gima jatend piny osebet katimo higni gite. Nyaka nyo donji. Ouso ne ji ginene geno. To geno ni ok timre nade? Ok donje yo makare. Mbadi ochako timno mar uso geno. Okang'eyo tibro yudo ni ok en Mbadi ma handle social media handles mage. Ntie joge matimre nade? Ma handle e kamano. They are on a wrong path already. Giwe wacho gik magidwa timo nikech ka kinyo kotimre to jopiny ni kode. Koro wach gigo magisetimo. Emwadwa ni koro mondo timre nade? Owachnwa gigo magisetimo. Wewe wacho gik mabiro makiang'o wan gi mpango machalo kama. Mano poge gi japiny dhi bedo matek. Poge gi jatend piny dhi bedo matek. O reduce on mano to reduce ginene action obed mbele. Meanwhile aparo ni
so far it can be too early to judge Mbadi. It's too early. Kaka wawacho cha en higa. Kanyi penjo ganito bro ido ka dimo sekala dimo kosekala. Mano doesn't matter. Kata kage kala to gibeyo. Sawa. Erokamano CPA Zaki Masiro. Nyakora mogejwang en geno mara ni yudo ng'eyo gik moko achiel ariyo kata adek moko kotenore kod paro mar chik mar omenda ma bende jatend migawo temo chwalo mano mar omenda e od bura kendo sirkal ntiere kirikiki dakika mogik mag tieko kendo chwale e od bura. Gin magi madhi bedo maber? Twak maka modhi nyime mbui mago mag Ramogi TV ka imedo ndikonwa achiel kachiel. Mane makelo e giko. Nan kae kod jalonyo weche mag osuru CPA Zaki Masiro. Wanere sadek e weche manyien mag oimore. Nyinga Cleophas Oloch, Jakisumo Kanyakwar Mukeo nyaka Sango, oriti masani.